intiere janeno mar Lolwe TV tarik en 17 e dwe mar auchiel higa 2022 kamoro amora ma intiere. Ageno ni tich abich mari bende ichako e yorno ero makare. Arwakini machiegni eneno ng'end weche ma bende waseikonu okinyi ma kawuono. Bende iparo ni nyalo tudri kodwa achiel kachiel kokalo mbui magwa Facebook marwa yudore kaka Lolwe TV, Twitter handle marwa @lolwetv, YouTube bende wantiere kaka Lolwe TV. Machiegni aniluonga ni Lorin Manyala. Kenya mohiu rema yudo thuolo mara somo tero nyithindo manyiri nyangu gamoyie mohiu tich matek e kind moko kuom Achiedh Nade ma bende oyangi ni nyithindo ma ipacho kaendi Kaloe. Ma indi en ler ma bende no yangi e kinde nyasi mar dhialo odiochieng' nyathi ja Afrika ma bende no timore odiochieng' noero manyoro kendo kama indi kaka nyasi nieri ne chalo e boma ma Kisumu. My name is Javan Felix. I am 11. I am in grade 5 at Our Lady of Perpetual Support School. I come from Ahero, but now I live at Kisumu here in the course of school. I would like to share with you challenges we as children we go through due to child labor. Child labor is when a child is employed to do work of adults. In Africa, most children are employed to work in farms, most are working in building, others are employed to work as maids. This may affect their learnings by making them not to focus in their education. I would like to advise our parents to stop the child labor because it can make the child not to learn. So I could request that our parents and the government to stop the child labor so that we can continue with learning and be successful in life. Hello everyone, my name is Imelda Akinyi. I am 12. I am in grade 5 at Our Lady of Perpetual Support School. I would like to share with you the challenges girls face due to the lack of sanitary towels. For a girl, it is quite impossible to come to school when experiencing the monthly period and without sanitary towels. This is because a girl may lack comfort during this moment and also will feel shy being laughed at. Therefore, on behalf of my fellow girls, I am requesting the government to continue supporting us with sanitary towels so as to help sustain in school full time during the learning period. My name is Ruth Anyango. I am 13. I am in class 7 at Our Lady of Perpetual Support School. I am here to share with you about plights of girl child in Africa. In Africa, some parents and guardians practice this illegal circumcision. This circumcision is called FGM, meaning female genital mutilation. As boys are circumcised well in the hospital and taken good care of them by the doctors, while girls are taken to a secret place and they are being cut badly in their private parts. This may lead to overbleeding and unfortunately one can even die. As they are being cut using the same cutting tool, by bad luck, this can lead to HIV and AIDS, and we all know AIDS has no cure. And it has its negative effects both on affected and infected. Parents and guardians, help us to fight this FGM out of Kenya. I thank you, government, for standing in for girls. Long live African child. I hail from Riyadh, that is where OLPS school is situated. I'm the one we are with the team of children here to celebrate the child, African child. We are aware of the plights and challenges of facing the girl child and the boy child, and we are here to stand in for them, to fight for their rights. We are here to celebrate the child in totality. We are here to see that their holistic development is up to date, and that over and above, I want to appreciate our organization, the Our Lady of Perpetual Support for people living with HIV and AIDS, for having seen into it that this was a very auspicious day to come and represent our children in one way or the other. So for the
larger society, we are called to respond to the needs of these children in whatever simple way we can. I quite appreciate the efforts our parents and the larger society is putting. The paralegals, the religious caucus, the media, we really appreciate your efforts in seeing into it that the child rights, privileges, and all that come with it are embraced. Without further ado, I want to appreciate Radio Lolwe. Keep it up on the sky, and we want to thank you very much for advocating for the girl child and the boy child. Maybe before you finish. Okay, the school in itself started as a result of we wanted to help the child who is suffering in the community, and therefore in our model as a school, we look for children who are very needy, orphan and vulnerable. You may not be an orphan, but you are vulnerable in one way or the other. We look for such people. We go into the community, work with them, okay, identify those who are very needy in the community, support them financially. We pay the school fee until university. They are identified within their challenges. Those who are hungry, they are fed. Those who are sick, they are taken to the hostel and given medication. The teachers have been employed for them. They don't pay for the teachers. We really appreciate the organization, OLPS as an organization, for having seen into the plight of the child to come and rescue these humble children from their humble backgrounds. Migao milongo ni pambazuko la wanawake magharibi. Pambazuko la wanawake magharibi wanigi gimwati mosani ma en yudo ratiro ne nyathi manyako ne nyathi mawuoyi modake kar dak mongo hore. Ka nyicha wachako ne wachako kwang'iyo Nyalenda, Obunga gi Manyata. To gisani to pod watie Nyalenda nikech nwayudo ni Nyalenda mang'eny nyithindo yude hinyruok. To koluwore godiechieng' ma kawuono mwadhiale nyasi mar nyathi ja Afrika, nwayudo ni thoro mar wach ma kawuono en ni watemo golo gigo manyalo hinyo nyathi ja Afrika. To kwang'iyo kayandwa wuothe skunde, nwayudo ni nyithindo madhi e skunde gi nigi hinyruok mang'eny. Ng'eny gi ok bi e skul nikech jonyuol gi ok dwa tero gi skul. Moko be iyudo ka yudo hinyruok ni jomoko mako gi githuon bambo gi e wang'ayo. Nitie be jomoko mowuok madhi e kar dak mongohore kaluwore gi ting' ma jonyuol go nitiere godo. Gidhi kanyo to gichako nyiso nyithindo gi kaka ginyalo miyo gi pesa, ginyalo konyo gi e ute. Tiyudo ni bang'e okawo nyathini to dhi oloko misango. Omiyo ni wawuok piny kaka migao nikech kwa makre gi Action Aid no wuok piny mondo mi wang'i ni nyithindo gi ok yudo midhierni machal kama. Omiyo migao wa kae gik mwatimo ne nyithindo gi kwa yudo ni giseyudo chandruok kabila gi, watimo ne gik moko adek. Mokwongo watimo ne gi hocho. Nyathi mo bambi, nyathi mo ojwang'i, mok mirit makare, nyathino dwani mondo rit makare, to nyathino be dwani osiko hochunye. Omiyo kaka migao wan gi jo hocho mwaketo piny mwatiyo godo gwenge go mahoyo nyithindo. Mar ariyo gi mwatimo, wang'iyo ni nyithindo gi watero gi osiptal. Ka dipo no yudo hinyruok mora mora, nyalo bet no goye, nyalo bet no riembe yote ne koyo, nyalo bet ni nyathini no bambi en gi rem. Watero nyithindo gi osiptal mondo mi othiedhi. Mar adek mwatimo, iyudo ka hiny ma nyathini nyalo bet no ohinye godo en hiny madwaro ni wach ni nyaka wachopne e sirikal. Omiyo wakawo nyithindo gi waluwo kodgi okenge mondo mi nyathini oyud kaka inyalo konye, kaka onyalo yudo ratiro mare. Nikech nwafwenyo niya nyithindo gi oluoro kata neno wang' polis. Jonyuol gi be nigi luoro mar neno polis. Omiyo sama osedhie ka polis kacha, tiyudo ni kaluwore kaka jogo biro wuoyo kode, obiro bedo gi luoro ma nyathini ok nyal yangore ma wach ni joka ma an gini ema notimrena. Emomiyo wakawo chirno mar wuok gi nyithindo gi, wadhi kodgi wapenj niya ni nen kanye to otimre nang'o to ang'o mamiyo notimre. Gisani kaka inyalo yudwa, inyalo mana oro the word help 2 1 0 9 9 4. Send help
to 21094. Sama iseoro ote machuok no en nono maonge chudo. Sama iseore to wabiro goyo ni simu mondo wang'e ni in gi chandruok mane mondo mi waor ja ote kanyo manyalo miyo iyud resruok. Mage gik matimo kaka migawo. Erokamano. Reach out to them mondo mi support. Okay, kony mwayude County Government of Kisumu, wan kaka migawo waonge safe house. Waonge kuma nyalo tere nyithindo gi ka bin ohinygi. Omiyo kwa yudo nyithindo gi watudre gi County Government, gine magi nyiso wa ni nyathini wadhi kawo watero katagape children's home. Mama ni no hinyre wadhi kawe wakete kuma kama nikech yudo ni ng'ama no hinye no pod odak e yot, ok onyal dok e ot kuro. Mar ariyo gimwatimo en ni sama watero cases gi e court, yudo ka County Government miyo wa pro bono lawyers ma handle cases gi, makoro yudo ka janyuol no ok bed gi shida mar ni idwa no gol pesa, idwa no many lawyer, koro mane gima County Government mende konyo wago. Mar adek, kan wachako tijni nokwa kawo nikech watiyo nyaka gi nyamrechni mane kar dak mongo horego. Nokwa yiero nyamrechni makoko watiyo godo manyien, no akawo nyamrechni matiye County Government. Ma County Government nose rwaka system gi. Koro gine mwatiyo kodgi nikech gin gi lony, gino monego bed ni time gweng. My name is Elida Kasigane. I work as a child protection officer, also a social worker, and working with the Compassion International, which partners with various projects in Kisumu East and Kisumu Central. So we are here 5 projects, and as we work together, we advocate for child protection. We want children to be protected from all forms of abuse, maltreatment, and exploitation. We are also in the theme of today that we want to eliminate, talk to our people, advocate to the people around us in our communities that we need everyone to put our efforts together to fight and eliminate all harmful practices that our children in the county, in the sub-county could be going through. Harmful practices of even labor. Some parents expose their children to early marriages, to labor, to all forms of maltreatment at home. Some children are neglected, and so we are here to team up with other organizations so that we can help, we create the awareness so that everyone comes on board to fight and protect children from all forms of maltreatment and abuse. At What Smile organization ng'iyo ratiro mag nyithindo go manigi ng'ol. Ok en ng'ol achiel, but wan gi different types of ng'ol. Wan gi joma nigi mental, wan gi joma nigi physical, wan gi jok manigi hydrocephalus, wan gi joma nigi spina bifida. Koro wang'iyo different types of disability. To eye kanyo gima watimo ni we are strengthening the referral system whereby under education wawuoyo gi jonyuol manigi nyithindo man gi ng'ol ni nyathine be nigi ratiro mar dhi school. Koro wa refer gi the EAC center, that is Joyland Assessment Center, kama gi dhie to ing'iyo gi school manyalo fit their type of condition. Wan gi suptal whereby jonyuol ng'eny jonyuol ok ong'eyo nyithindo gi ni they depend on physiotherapy kata occupational therapy. Koro wawuoyo gi jonyuol ni nyathine ka osebet ni en gi ng'ol to nyaka tere for those rehabilitation measures mondo timne exercise mago occupational therapy kata physiotherapy. On rehabilitation watiyo gi jo Nyabondo Rehabilitation Center whereby wadhi ga different county. Wang'iyo nyithindo man gi ng'ol ma nyalo bedo corrected at an early age nikech wayudo ka ntiere ng'ol moko minyalo los kaka cleft lip palate, wan gi clamp foot. Mago nyithindo minyalo los negi nyatero gi for rehabilitation measures ma los negi the type of condition magin go. Wan gi gima watimo ni advocacy watimo advocacy social media. Wan gi social media, wan gi Facebook page, wan gi Twitter account, wan gi WhatsApp group whereby wan gi jonyuol mantiere different groups. To kawuono en chieng' nyithindo ma it is the theme in eliminating harmful practices affecting children. Wayudo ka nyithindo gi moko pod opand gi mieche to gin gi right mar dhi e school. Wayudo ka nyithindo gi moko ok nyal dhi e school nikech gionge gi assistive devices like wheelchair, nikech en nyathi ma is confined on wheelchair
janyuol ok bi nyalo ting'o nyathini. Koro kawuono ne wayudo wheelchair from one of our friends of Heart to Heart Smile mane wamiyo nyathi moro osomo Joyland, osebedo gi tich matek, min gi ting'e pile ka dhi e skul, to at least kawuono yudo wheelchair mabo konye mondo dhi e skul. Koro wanyiso jonyuol manoko ni kik ipand nyathi. Nyathino has all the rights mag dhi e skul. Another thing, Kisumu County is working on child protection policy. Mae bo konyo nyithindo mang'eny, because we are talking of inclusion, not only nyithindo man gi ng'ol, but this policy bo konyo nyithindo man nyaka gi ng'ol. Okay, gima dwa nyiso jonyuol ni wan gi National Council for Persons with Disability. Office ni en office mang'iyo jok man gi ng'ol. To adwa nyiso janyuol man gi nyathi man gi ng'ol no ter nyathini for medical assessment center itime ga Russia, titime only on Monday. Kose for medical assessment center ntiere form mobotere National Council. Form no kose tero moyudo card mar ng'ol cha. Card no nyalo konyo nyathi kata e fee. Nyalo konyo nyathi kata mna yudo wheelchair. Ntie kaka ge support nikech wan to pod onge support wamiyo nyithindo gi, but we are strengthening on referral system. Wang'isi ni kiadhi ka to wang'isi ni dhi kama. Kuonde mikiadhi access to wang'isi ni dhi kama mondo nyathi oyud kony. Wanyalo kata yudo kony through friends and well wishers manyalo support nyathi mondo dhi school. Koro nyithindo gi kik pand gi e ot. They have great potential. Yeah.